Ramogi weche tek kanyakwadra wadhi nyime. Moko kuom johala e chiro ma Kibuye kwayo kwe motelo ne yiero ma biro bedo e chirono. Ka giloso e chiro ma Kibuye gikwayo kaunti ma Kisumu mondo kaw chirono kendo los chike ma biro tayo chenro mag yiero. Gijiwo johala mondo ket kwe mondo ohala odhi nyime e chirono e yo makare. Wakwayo county ni wanodwaro yiero. Koro gima nitie wadwa ni gilos weche maler milonjo gi yiero mwanyalo bedo gi transparency and accountability. To maduong' gikaw chiro gi take in charge kapod giloso weche go. Mondo kochopo sa yiero to ayudo ka weche te osebedo harmonize ma yiero wadhi gi kwe. We want good relationship gi leadership mi yiero maonge ni county nitiere kama entiere yore ochaye gi leadership manitiere to county management matiyo is too powerful makoro kwanyal yudo the right services kaka johala mar mtumba adwaro kata nakwayo kendo that is my voice. I'll speak for the voiceless ni ng'ata manokaw kom wadwaro good relationship mamalo, good coordination. County nitiere, market management nitiere, eka japiny bedo represented well. Akwayo county ni kiny gibi ka tich adek gikaw chiro, gilos chiro, giket rules kapod ok oketi yiero. Anami jo county kata gidwa kawe dweche adek kapod giloso regulations and rule ma chiro nyalo bedo go maber to gilos mondo wadhi yiero moro ma dhano nyalo tiyo maber ma ng'ato nyalo bedo in peace, ng'ato nyalo bedo ma onge gimoro amora matimre Kibuye. Ramogi wakaw yo machielo noka Alisa Nyamano nyawadwa kona ni Yudungbati aneno chenro yo makare wagoyo mos makende ne piny mangima kuom lalo jatend chuny kopere mano Papa Francis erokamano nya Alisa kuom bedo ka isirowa kendo ichwo wang'i e weche manyien.